Ichaki duogi simu kendo bwana ito titi dwaero simu bwana ngene jolande mabara ditili dakoni. Takwero yata kwera explain nege aya la manono lakini kurutu kwa kidoga na bili ngisa okni ani ni jolandi utinde paro na dakoni wa seta onda yuto la kweri gani wega biro kone bantu ite moki yudi sete mi yudi mana seche ke kurutu hii an covid mo mi alibi adi before covid na ko de serious kurutu kori paro kanisa mingi soji ni no ke fono ere kande bana ini ndiye ne 4 ini ria ata re dong wach jibu moko wach bwana ana rieke mana wanjo koro wadok nyaka saboro ini paro na 4 je rutu bani batie neno maro mineno ga ata sega fwenye but riek ngene tie kaka wiyo bet ga ngene ngama nigi wich moro ba gurutu in to gurutu apenje gimoro ja iparo ni ande ngat moro kaka ni Cristiano Ronaldo cha magome pera mama songo cha majame pera cha iparo ni koro cha mama sara mare pesa di Cristiano Ronaldo chel maja pochogo bana Cristiano chamo pesa mangeny mok nyal kata ket in terms of money iriambo sama ngeny marit manane Ronaldo chamo due chel kama romo chulo jopuonje duto tema Kenya msara iriambo amanto konyal kanyo tiriambo kwano nyaka jopuonje madala nyaka ma private te riwo kanyo nyaka jopuonje mag secondary nyak iseneno BOG joko jolo moko miwa ni ito mana pesa support staff gine support staff koso mana pesa mune go watch mos bwana Cristiano Ronaldo ni pesa bwana kada vamia wa bwana manto pesa mangeny malich bwana to kara ngomo miyo da kare da ko chul ga jopuonje madhi ka nganyo pile kaya ni pesa mangeny kamano to da ko chul ga jopuonje masik nganyo oko jopuonje in ngado jopuonje go ema poko dhi okwai ka jopuonje ka dwa jopuonje go pero ga mana sirikal by the way dong nganyo ga gruti tiria ga in kaya memedio kaniani ni celeb ka pesa ka pesa GMO ko dwa no GMO ko namba by the way dalo moko na wiyo ga nani lilwen bwana wewe ni lilwen ni geche ni en metoka moriambo dhigo town to wito town ku owito kana ko donjo tel no lungo gimoto yudo ni yani kaka samari nyalo donjo go kinyi tingisi ni mandase gi idwara kata mandase go ganda to mandase gi soup kore mabiro no gando ru mera mano we mo loro tel no eno sen wito mitokuni adinya kane nyole bwana mago mitokni bwana mang'eny mago ko lungo ni mitokni mago mitokni matoka biro ka jomoko nge daf to gi mitokni kai kwanyo mitokni manilelweni nikechingeni kejo moko nige mtoka but kingi kisura kisura mane to kuchal ngama nanga lebedo mtoka bwana ga itirie kagama ingeni gino se chanda sana samoni ngina no kada mana be friend wa dongi ngani mana ngisi cha to bani se chulo rent ngana nige isa chulo rent ka wonu teri kadi ni chulo teri wan dong wano ka ngama no ke dwa kana kon no wacho ni en mango jomokoro yani opero wa moholo ne awale moro ne gidoje wijo na kwere niya mano ke ateka koso landlord moko no ke ateka dong wora bira ta koro kono yuda mana gigo kinyi omera ko yuda tamia wacha kone ni kata mana jo fulisa kata kagoro fulisa moko okuperwa to nangise ni kata mana jo tala ogochudi boye oseguchudi wa mowe to kitami wuyo kodigi tamu ata boko choge credit ni ananga do simbe for what bako tikono ginango chesa advoka na pimo wigi ngini bi amba gomba mana jo mawuogo nikech adieri bona samore nyalo bedo ga inu ka samore dem tito dem kete magochuni kana nyako magochuni yonge to dem mupi ni alo ni Rose kutoka Kenya ngam res mambo giaga nembo kutoka nembo naona nikiangalia kwa taarifa naona ulichukua mtarehe ulichukua 1400 taye koro kama uro chini unatarajia kulipa lini tambe okadwa na disappoint nyakiwuoko gi maber anene ti chungeno weduko wadu bara ingega kana ngiso nyako moro nikawonta ditch taparo mana ne
Adi pesa to an go to mondo miang no yud pesa ni dwaro mana king kan thuolo ka wanga yudo thuolo adhi a deposit nyako cha ni to ng'ani to chal ne ng'ama dhi chulo ma ng'ama wuoyo gi chiro mari ne ok dinga mano sewa mano di duogira ki duoga ta chaka mi the same procedure but a different story anyalo kata wana wacho ne nyiewo motoka riamba banana ng'ama koro mera kamera mjuaji ili kalo mkora kurutu bantie fuo moro mono wawere ni gino ncha neno ncha dwa koni to ayudo time bwana ne wan kaka joma chuo bwana joma mon yo se chayo ka pesa iyudo ni samoro in kata mana gi dhako e ot to en ng'ama kun era kun gik moko mathindo gimoro ma kata ka oket piny ne konya ugenya kata nyale kata nyale mano koro kuot omero dwale en kuro kuot nitie makuot nitie makon iwinjo koro ne nyalego kik kudi ni e ot nyaka no gik mowacha nyaka no kun nyalego kuot nyaka bondo nyaka bondo to nyako nyaka nyika bondo chiemo makolo chwanye ang'o makolo chwanye kadala ne gibange mana kawuoyi to yawuoyi tindo neno ndi ang'o mede chwanye ang'o makolo de chwanye koro winji bwana mwana gesi chando wa bwana kurutu samuri yudo no kune gimoro mofuo bwana kata kidonjo ot ni koro neno ka nyako moro mosi Facebook kanyo ji mede dwaro ji wane ngo kwa dwani mondo wadwoko to Facebook gimaji enjoy toni gimaji enjoy tu inyalo ndiko anyalo kata mana wacho gimoro nyako moro but wang nani ndo dongang pada dia ni ndot yudo ni koro jaudi koro sunja to ni nyako mandi Mombasa juro ne fe ng'ama ne Mombasa bichwa nyuok gokodi kuri winjo mon yo se chandwa moro mo bwana give kun for no reason zamoro bido kata dhako bo nyalo kunni kata mana 6 months okawuondi wera en ng'eno lutima tema gige to wer yeso tema madongo koro wang'izi kidwa ng'eyo ni ka inot kanyo tidwa fwenyo ni jaodi osefwenyo ni nitie kaka ipimo wiye gi nyako moro kendo kama e yor simu kiwinjo ka iduogo tinano ka simbi liel ng'ama ndi pino mulo simi to winjo ko chako wer ni Yesu tiyo talinga to besa mone ni yudo ni no se yudi pokomosi to okowuok kodi chieng' no owuoyo kende ya gwenda gi kawuono gwenda gi odonjo molew kawuono ya gik moko se dong meke opogore ot weche letle panda ni giga gi onego bed na keto radio wada lepagi temo le oda ni tinde tin ko biro no kalo bugi tinjo ko wacho niya gol na tiendi wuoi okidhi ket tiendi jok den mon mi wuoyo e Facebook iwinjo niya an joma keto ga tiendi gi yo joga tio iri chwore koro winji anege yath kurutu bwana wan bendo oserind nwande kaka joma chuo wuoguru oko wakon in fact wakuodi udi kamora mama intie kuyudo message kuote ot makati wuoyo mana kodi kuodi kato mi mane chiemo kon tibati chiemo te kono chiemki kon kabisa chiemki kon bana ose kon kod gik mofuo kabisa ni jawdi musi ko lo wijno kanya ni jawdi musi ka nene gokinyi yani anyola oyawre won nyithinda ling thi won nyithinga duoki chunyi ng'e gudu kan mago nyithinda to kamosege kore to mosege Yesu won nyithinda Yesu won nyithinda osemi nyaka nyithinda o barada sidori mara mari Yesu mera gudu tu hin jogo ne pingo Yesu to keni Yesu ne ngama incredible divido Yesu ne ngama incredible Yesu ne wise boy kama mawacho niya when they kama mawacho niya when they converged yani dokano wije kata kiwa wacho Kenya no wuondrie when they are mago ging maro malere no kurutu iwinjo ni Yesu ne obedo gi ji 10,000 owuoyo go saa 7 nyaka wang'o dhiambo maonge sound motwene MC be onge ini pani moral program dongana ngama ene grade ba Yesu to ne miraculous kora penji ne ng'ato koro bire lande wakayo yudo darambe ka nono maka no darambe go koro yudo darambe men petago
To bila to mulo bwana kazi no wewe kitei ka bwana. Maana ndanga mavitei mara. Ngine tei Dara. Kongo. Tei dara. Wewe kitei tei ngine uko Kongo. Yesu nelo ko gigo Kongo. But tei. No nego kete brands mangeny. An ka Yesu Rus mani Yesu odi. Yesu wonya sai. No ma do Kongo branda di. Ni neno. Branda di. Kongo branda di. Kongo meje chien moru kweti ni dwani kik Kongo no. Kati yero Kongo. Chikri ki mo mater. Madho Kongo achiel. Kaka ngama di chuo chikri no ok ngama di chuo. Jo madho Kongo te. Chikri ki madho Kongo te. Yesu e pati mane Yesu madhe Kongo kende mane gi jo. Ni Yesu no loko pikonge koso Kongo. No wa di Kongo. Branda di achiel. Timoro ma jo Kenya ken wuok godo ni gidwani mondo ndeng ne gi enesi. Matin. Ni mluma ni matin. To ni ngato jagil bis. Duano mate white car. No duano ma okwaje wani ni ero ndeng nago nikech koro we walo ka kidene. Kasto Kongo baru iti wacho ni Kongo da. Tango mi Kongo. Kari gwenyori gi moma. Kare moma cha dak no ndiko ne. Rus cha dak no wacho ne nege mer bang Rus. Ma kiny gi chiwo ka wigi baro gi. Wi ngato no ba. Nikech negi madho Kongo adi. Kurutu itiria kabwana. Kaso yidi dwa kiko Kongo. Ndiro bana gazet na zeta penji bwana kazi set na banti chona chwa teko bwana. Onjenje na ngizi ni waje. Ani ngira kumbuka kadani modo wala usiku sukuli modo wadage. Wacha neta na kali ya sauti ya re. Tena wemba nenda zako. Number 1. Moro. Nitie moro madwa pimo go kabinge. Tana kali ya sauti ya kaka winji. Iti keto en kaka. Nilikuwa nao nikanguka kwa maji chubui. Okay, wa mimi moro. Ikore go. Pikipiki usioidha inakuangusia what? Bwana kaka pikipiki go. Hivi maana kama pikipiki go kajipe. Samatiendi koro. Nipo dingao ni usioidha. Hivi go ipingi pikipiki bine, maana ni palo. Wachi mugi kwa mendo.